Nyokora Mogejuang, oyore kilo machini wantiere katika cheno mar mbaka romo chakre sani ayanga ka wadhi nyime kae kod twak wacho ni en mbaka mosebed ka kigoyo kinde ka kinde ahinya wacho ni thuolo ni wasedo mar bedo kae kod welo ka ono to sirkal be migepe gin migepe opogore mabende samoro okosebedo kae mano katimo maber ahinya kotenore kod wechego mag yuto mag yudo kendo iketo gi uchumi mar piny kendo piny bende dongore. Kawuono wadabedo kae kod mbaka ka wapenji kar kae ni to sani kama wantiere kar kae ere kaka tiyo sirkal mano gi kembe mag ji giwegi kokao mwandu ma sirkal kata kembe go kete lwet ji giwegi kata jok wacho ni joma nie private sector to kae nyalo neno ka piny Kenya bende yudo dongruok kata lokruok moro mopogore mantiere kar kae. Kawuono ntiere gimoro Nyakura Mogejuang ni marwa dabedo kae ni mondo mione ni paro mar chik mabende ne okadh kendo nobedo PPP Act mar 2021 koro sani nyabedo ni kete tim pacho kae gino bedo osebedo kata ka itimo kinde mokalo to ne ok wawinje mathoth ahinya. Oganda mathoth sani kintiere kateno chenro ni winjo kata chenro mano mar Adani jok mano biro kod paro mano mar bero kit airport ma wantiere godo pacho kae, airport maduong' ahinya, lap ndeke maduong' ahinya e piny Kenya kae waloso kuom JKIA mayudore Nairobi. Gino mabende oganda moko nokwedo. Sirkal nowuok oko kendo lando ni ponono ne onge winjo kata ng'eyo matut ni jogi ne biro timo ang'o kar ka. Sani oganda moko osebedo ka lose to wacho ni paro mane Adani ni godo ne dhi bero airport mano ma JKIA. Ogai mar ODM machon Mosindore Amolo Odinga bende no lose ko wacho kata ne Adani ne na idea moro makare. Rem ne ntiere kure to kata ka rem kama pod ntiere sani jatend piny Kenya no yawo chenro mano mar Rironi Mau Summit Dual Carriage Road mano ma wuok Rironi kanyo kineno modonjo okalo Nakuru eno dhia Mau Summit kama tigeno ni samoro odhiru thuolo mar chopo kuonde mamoko e piny Kenya. Gini itime buo chenro mano mar PPP ma en public private partnerships en okang' machal nade berne ne Uganda en mane. An ka giwelo Nyakura Mogejuang e studio ma Nairobi ka ntiere kod wendo Jaindi Kisero ma en jandiko jafwambo kaachiel koda ka jalonyo weche gi mag uchumi. Jandiko e weche gi mag uchumi bende oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono. Ayaw Nyakura Moge. Ndalo mathoth. Iwacho ni piny Kenya ringo nade? Piny Kenya wanena gogo keto mawang'wa. Erokamano. Kono dono go mbaka mar PPP ni kena ginang'i miyo paro kaachiel koda sigana bende misendiko e wiye mathoth ahinya kaka sirkal onego bed ni kete e tim. Kaka machielo Nyakura Mogejuang ntiere kae kod jalonyo weche mag uchumi FCPS Bon Omolo tudore kod achiel kachiel ka ntiere oko oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono. Ageno pod en okinyi karipo ne chiewi machiegni. Chalni ilalna yamo kene iwinja maber akaw thuolo ni mar moso Nyakura Mogejuang kamoro amora ma gintie. Amor ni wayudo thuolo mondo wambeki kaka oganda kaachiel gowadwa Jaindi Kisero ma bende kuom kinde mathoth osebedo ka fuononwa maling matut kendo mang'eny e weche mag otenore gi weche uchumi pacho ka. Koro amor ahinya mondo mi watwak gi jowa wafuono negi tiend weche matek motenore gi weche kaka sirkal nyalo neno ni ere kaka gitayo kembe mag sirkal e yo manyalo kelo dongruok ne jopiny. Erokamano ahinya kendo mana kama ichope kar kanyo jatend piny Kenya juma mokalo ka noloso kendo nopuoyo mokalo chenro no mano yawo mar gedo mangu mag apaya no mano ma Rironi Mau Summit Dual Carriage Road. Wadano winja ne sigana ne mano losno ka kod Efi Nyakidi kato bang'e wayud thuolo mar duogo e studio karka mar mondo mi wakole moro ma entiere godo kowacho ni mae thuolo mokwongo ma piny Kenya dibedo kae ka tiyo kod yoni mar PPP e gedo mago mag infrastructure machalo kaka apayani ma bende dhi konyo jo Kenya mathoth. Winja ne sigana ni Okinyi kawuono e gwenge ma Kamandura, Rironi, kaunti ma Kiambu, jatend piny William Ruto ochopo kendo romne kod josiasa mopogore opogore. Ruto ochopo e gwenge go mar yango chenro mar yawo wang' apaya mar Rironi Mau Summit.
Wang'apayano maromo kilomita duto 233 ibiro losi tieng' ariyo kamokwongo en apaya ma Nairobi Nakuru Maimahiu ma en kilomita 175 mabiro konyo e duoko chien dhungruok ma nyamburko. Apayano biro bedo kod kanyo michunge loche, daraja mar jowuoth, teini mag apaya kendo biro tiyo kod lony manyasani kaka yor bero arita. The Nairobi Nakuru Maimahiu Summit corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligence transport technology to enhance safety. Komachielo, tieng' ma Nairobi Maimahiu Naivasha ma en kilomita 58 biro konyo e yor kowo mwandu kendo chiwo yo nyaka Naivasha Inland Depot. Apeini go duto biro romo e boma ma Naivasha kachakre Naivasha nyaka Nakuru. Apayano biro bedo kod lanes maromo 6, to mano mawuok Nakuru nyaka Mau Summit biro bedo kod lanes 4. Nyamburko matiyo gi apayano biro chulo siling 8 kuom kilomita ka kilomita kendo igeno ni gedo mare biro rumo e kinde thuolo ma higni 2. These upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy, empowering regional trade, and expanded opportunity. Achiel kuom gigo Maruto wacho ni osethiro dongruok pachoka moloyo to gedo mar apeini en bedo ni piny owacho okosebedo kod omenda moromo machualo chenrogo kaka owinjore. Chal ma omiyo sirkande oriwo lwedo kod joket mwandu. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed, expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. Ruto omedo ni apaya no bende biro duoko chien kwan masiche mag apaya kendo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Efinya Kidi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Efinya Kidi. E sigana no nyako Ramogi jonge machako goro twak odiochieng' ma kawuono kae kerango ber ma bendo dhi kelo mar ma achiel kuomgi mantiere kar ka jaindi kisero kani winjo ka chenro ni mokwongo paro mano mara PPP ni mokwongo sirkal nogole kaka unit mane ntiere kar kende to elevate kata mede ngas mochope level mano mar directorate maka wuone ntiere gi wuod luo ma ochung'ne kanyo. Iwacho ni SEDA gimo sebedo kacha ka hotelo ne PPP directorate kaka DG nyaka sani wacho ni en paro moro ma Kenya diponi olewo embrace koso sane kokone go bene wachako neno ber to embrace dichiel kwa soto. Kamano ondie king'eyo ni PPP kake wacho no no biro ma joma no kongo biro kode na jo Uingereza kana no teme to no we mo biro gi mo chelo ngi PFI to man to kune wadonje kiko wadonje binego en maneno wachako marwa ni no en unit mo matin e treasury ka gi engineer I forget his name Stanley Kamau emne okongo telo ne PPP kato bange no omiye teko mokete kaka department ma treasury ni department aberio koro dio kete mokete directorate masane kaka wacho no director mokongo ne uwe moro ne Kirigwa mancho no tere yu mano gol kanyo jo tije mano no bed kanyo koro incho mi wudo milongo ne ja Kisumo mo ilongo ne Kefa SEDA men we malonya inye weche mag investment banking to background net en engineer
Koro gima timore gi sirikand William Ruto ne gidwa mede tek ahinya nikech ing'eyo ni sirikand ne gipek e yore gope. To kik be wach ni gope go ma Ruto mokelogi gin gope manochakore gi skende machon. Nitie Eurobond, nitie syndicated loans. Koro sirikal nigi pek ahinya chulo gope. Koro kimoko kamano nyak koro miyo wach ma PPP ni koro bedo yo mayot mar timogo project madongo kama. Kich gimitimo kaka koro mar yoni. Apani jothura buseng'e kaka yono chalo kaka koro samwa dhiene. Kidwa dhi dala thurwa. Kiluwo Nakuru ten jam nyaka giko. Kiluwo piny escarpment. Kiluwo Maimayu ten jam nyaka giko. Omiyo ten corridor matero gik moko pinje Uganda kendo Rwanda. Koro miyo odwarore ahinya to sirkal neno ni gionge ang'o. Gin gi pek mar ang'o mar pesa e yo mar whatever. Koro kel ng'ato gere. Kisegere to chai in koro timo ang'o. Pesa mantie kanyo mar tol. Joma kalo kanyo koro chuli. To king'iyo PPP ni okete ni kikete nikech ing'eni yo en gima sirkal ema onego bed ni timo. Koro noket ni kikete to nyaka imi ji alternative joma biro riemba manono. Koro ma ichulo to ma ringo nono, ma ji ringe nono. Nikech wach mar yore en a core function mar ang'o mar sirkal. Koro aneno ka sani omako mach. Mano otimore ni ok kende. Nyoro kanyo China moko ncho miyo tich Naivasha mondo gigernwa kambi mokwongo mar mbolea. Be wamiyo gi PPP ni. Jo Nairobi kagi jaduong' Sakaja bodonjo gi jo China moko iluongo ni CNCC. Be PPP gidwa gero go waste management. Mombasa kucho incho waketo jo Nigeria moko iluongo ni Sharawami be geronwa gas plant. Ing'eyo ka gas ni ji tiyo mang'eny. Gas mitedo goni. Tabu mwango gi gas ni waonge gi kama meli madongo bire manyalo ting'o gas mang'eny to kelo e tabu mwango kanyo. Koro incho wamiyo jo Nigeria go be timo mano. Miyo PPP ni koro gimoneno ka sani koro odonjo motegno mana gichako go mokwongo mar dani ne koko bede mang'eny mane giweyo kamano. Kendo ng'abuorange nire kaka weche ma kamago nego mene ichwalo ne jopiny ahinya e yo moro ma ginyalo winjo makata ka gidok piny ng'ato ok nyal pingo ndara madhi moko Rironi Mau Summit madhi Maimayu e kind gwenge mamoko. FCPS Bono Molo machiegni e twak kendo sani kawarange diponi ma e twak ma onego bed ni wabedo godo higa achiel mokalo kata onya wacho ni dweche moko mokalo kane oganda mamako nokowinjo tiende Adani biro pacho ka e kind kembe mamoko moko bende nitiere moneno ka luowa ponono ka kambi machielo okawo mar rego sukari okete lwet ng'ama chielo okawo jaket mano machielo okawo ranyisi mano ma Mumias okawo mano Masoni kama gintiere ka. Inyalo leronwa bende kaluwore kod ng'eyo kod mano bende lony ma intiere godo kirango kaka kembe gitimo e Nyanza kata alwora marwa. PPP ni kod ber mare. Watimo moskanyo iwacho ni okwanyal tudre kode yo makare. Inya yawo microphone mari FCPS Bono Molo mondo mi watudre kodi penyo ageno ni iwinje kato bang'e nyachaka chaka wuoyo kanyo to wadhi yudo signal mari kanyo achiel kachiel mano mar sauti mari. Hello Cleophas, iwinja? Hello. Wawinji makare sani. Erokamano, awacho ni mokwongo ago erokamano ne jaindi Kisero. Aparo ni oselero ma yo maler
gimomiyo sirkal kamochope ni nyaka koro donja e chenro mag weche mag PPP nikech gope ma sirkal osekawo higni machien go osethung'owa makoro onge thuolo ma sirkal nyalo tiyo gi omenda mwachoko kaka ushuru mondo mi wachul gope kaeto wadong' gi pesa mwanyalo chwalogo weche mag dongruok ahinya kwang'iyo dongruok kata projects machalo apeye madhi thurwa kawuok Nairobi kochomo Kisumo, Busia gi Malaba. Omiyo en gima kare ka sirkal odhi gimiluongo ni PPP. To machielo en ni mondo mi chenro ainagi otimre e yo makare, ber ka jopiny ong'eyo kendo fuonnegi tiendgi gi gimomiyo magi timore. Chenro mane okel mar Adani manonego wayargo apaya mar ndege ma Jomo Kenyatta ne jopiny owuoye marach ma gikone nochuno sirkal mondo mi ogweye oko. To kinono tiende matut, kamoro ne ok opimne mana jopiny to en ang'o midwa tim, en mwandu machal nade ma jo Adani gidwa kelo, to ka gikele to en winjruok mar higni adi, to ere kaka odhi konyo jopiny. So nitiere gik mabeyo mabiro gi projects ainagi. Ranyisi en piny wechegi maler, to ne kero ringo kode ng'wech kabisa, ma sama ne ji chako penjo mang'eny to iyudo ni gino noseger madhi karumo. Ne wawacho weche mang'eny, kendo adier nitie gik moko manok odhi kare kaka notime, but kawuono king'iye maber okonyowa. Omiyo riwruok machalo kaka mar United Nations manitiere gi giri mane paro kata ni koro gidar Kenya ka nikech kia Jomo Kenyatta mondo mi chop gigiri ikawo kata mana seche 3-4, kiwuok kata mana Westland ni dwa dhi airport en seche 3-4. Sani iyudo ni mago koro losi, mak mana ni koro bedo ni chenro mar yawo apaya ndege ma Jomo Kenyatta ne ok owach ne jopiny e yo makare, nomiyo joma ne pingo obiro gi weche mang'eny magikone ber mano onego bed nobedogo koro jowa ok ne. To adieri makende en ni king'iyo airport marwa ma Jomo Kenyatta e higa achiel onyalo handle passengers kata jowuoth milion ma kang'eny taboro, ma tin kabisa. To chenro mane nitie ni ere kaka enyalo bedo ni onyalo chwalo kata jowuoth mahawo kata mana milion 22, milion 23. Mano gima kotimore, jo Kenya Airports Authority gi jogo matayo chenro mag wuoth apaya mar ndege gi nene paw ndege, nitiere omenda mang'eny mabiro donjo. Wego ohala mantiere thurwa ka, so nitiere benefits mang'eny ma opondo e yor airport moyar matiyo manyasani maber. Welo mabiro kae mabende nigi kata seche moko 5-6 kapok giidho ndege machielo, ginyalo wuok gikawo expressway gidhi gine kata Nairobi National Park. So nitiere benefit mang'eny ma gikasani waonge tekono kalure gi ushuru kata gope mwasekawo mang'eny. Omiyo PPP en gima kare, en mana ni nyaka fuone ne jopiny e yo makare magineno berne, kendo nyaka watem ni wawuotho gi jopiny, to bende nyaka wane ni jogo mok nyal tere kaka waneno ni wakonyogi. Omiyo nitiere alternative ma bende nyaka imigi. Omiyo ka ok idwa tiyo gi expressway tinyalo yudo laini moro ma bende riwo, lakini PPP ni ober ma nyaka wakawe, nono to wabiro yudo ka weche mag dongruok wabiro ywa chien. Ohala mariwowa gi pinje machalo pinje mag Uganda kadhi nyaka Rwanda nyaka DRC kocha, ka tedore gi gi portwa ma Mombasa, nyalo medo dhi malo, kendo ibiro yudo ni jogo mantiere corridor ni te biro yudo ka ohendni matindo tindo ma cottage nyalo dhi nyime yo makare. Omiyo an gi pacha aparo ni PPP project ni en gima ber, kendo en morna ni nitiere chik moseket ma koro iluwo ma mondo mi mano timre wabiro konyre. To bende nitiere gima Jahindi Kisero wacho, state owned entities bende nitiere kaendi ma ok dhi maber, parastatal level ma pacho ka, ma kamoro nikech achaya ma dhano nigo e gir sirkal, ng'ato we mane maendi ok en gira. Iyudo ka kembe ji giwegi bet ji thoro rito makare. Omiyo kawo kembe ma ok tim maber mamuonyo omenda mag sirkal, keto gi apaya ma ginyalo fuono rieko gi expertise motenore gi private sector, en gima kare. Kendo waseneno ranyisi kaka Safaricom ne en kambi mano onyuol mana kowuok
Telkom. To kawuono en kambi maduong' ahinya nikech oriwo private sector investment kendo oriwo mwandu maginene kato okelo jogo man gi lony e neno ni ere kaka ginyalo timo gige yo makare mondo mi giyaw chiro ma gitiye kata ma gitime ohala, to bende mano be konyo jo Kenya kamoro ingo omenda madine wayudo kane wapod wadonga kode ni pod en e lwet sirkal, to bende ndiko ji mang'eny, jogo be chulo ushuru bende e yo mopogore opogore. Omiyo en gima kelo dongruok kendo neno kaka wuono kembe gi koro moko yaro bede gi wuok nyaka oko mar Kenya. Omiyo en gima kare neno ni kama sirkal ok nyal tayo chenro e yo makare, to gigi ber kokete lwet jomoko giwegi. Mak mana ni nitiere moko ma bende sirkal nyaka tang' ahinya nikech nitie moko ma ikete lwet dhano giwegi to bende onyalo bedo moro ma kata security mar piny bende nyalo bedo ni ok ni kare. So nitie kaka nyaka itim gima ne Michuki wacho ni juggling the liver, i balance moro koni, mano me sirkal nyaka pod donge lwete kata gi shares moko matin mamiyo ging'ego tang'o madhi nyime kamano. Nakame chope karkanya arwaka jaindi kisero bende karkae. Iwacho ni samitimo public private partnerships gi wacho kembe mowuok e pinje maoko, sirkal onego tim vetting no yo machalnade kata gitime yo machalnade. Mar mokwongo ineni arita mar piny bende okorochi, jok mabiro pacho ka nigi historia makare, gin jogo maler, kata kirango details mag nikech mane gima Gen Z notimo nonro mar mane gitimo picha marach mane nitiere mar Adani mane giyudo e mbui mane gikawo to gitiyo gi mano ka agenda mar gi maduong' ahinya, mano mar riembo gi kata mar wacho ni ok oda jok machalo kamagi. Idea nyalo bedo makare, to bende sirkal ose communicate yo makare ahinya kokalo e gazet e wang' jowi ma pacho ka mondo japiny ong'e ne mato tich mane madhi mbele. Dieri mano kama weche sobede matek e wach ma jok ma iluongo gi dho wagunda ni transparency. Mane kama weche sobede matek. Dieri jok momiyo tich ma kapod wawuoye tich ma manche kero olaunch gine mokalo ni awacho wach mlauni yo makore gero ni inyalo ng'iyo kako ng'iyo ni jok madwa time gin jok manade. Joma time gi iluongo ni CRBC. To gin gi record gisetimo projects madongo Kenya ka. Kineno bypasses ma Nairobi ka, the southern bypass, the northern bypass, gin magitimo. Be gin gero no reru. SGR. Samo wino gin magero Talanta. Stadium ma migero Ngong Road ka. Samo wino gin gigero Bomas. Bing'eno tich timore Bomas kacha. Mano be gigero. To gige gite itimo magi PPP. Akanya katemo chiwe yo mayom kijini gi kiwacho gi kwa wacho gi technical to ngato kwinji to onge tiende. Nyaka watem kete yo moro njake ne ji maber mondo giwinje. Inyalo bedo gi odi minise ng'iewo ma ichulie rent dwe ka dwe, landlord ikawo siling 2,000 tidwa gero ot machielo mikawo loan mondo ing'iew god ni. Koro inwang'o pesa michuli, moko ichulo go loan to moko idongo. Tidwa gero ot machielo chuni ni nyaka dhi many mana loan machielo, loan moro ya. Koro rieko ma koro sirkal duto koro tiyo go sani iluongo pesa mikawo kaka rent dwe ka dwe cha emikawo idhi kone weg pesa bank ni higa achiel anong'o siling 200,000 e odni. Koro 200,000 ni awe ni ibiro kawo kata nusne mondo ikawe to in miya pesa agero got machielo. Iwinjo? Koro ineno pesa ma dwecha ema accountant ka FCPA omolo gin iluongo ni receivables. Tene ni kawo receivables gi emitiyogo kaka go collateral. Wacho kisungu mang'eny.
mane gima gitimo Talanta ya ne wan gi gimoro iluongo ni sports levy ni serikal choke kuom jomago bahati nasibu gi casino kendo sebedo pesa maduong' bebe nako gero jomago ponda jomago ponda koro levy ni emenache giwacho ni gini wachoko pesa maka ya to kawe odhi miye yango odhi miye jo pesa to miyo serikal gichulo go jo China magedogo kendo ni jaduong' Omolo ne bro koni ko kwacho kisungu kaka ngama accountant obuko ni off balance sheet tini oken goy man kuomi igedo to goy no ni ko e man pesa ni man yiro cha emingado mane miluongo ni securitization gido ngere ene kako ger Talanta e kaka gero Bomas ya gero go Bomas sani awinjo nitie rieko gidwa kao pesa mag airport mandeke chulo ka gipiyo kajo be gidwa miyo jok moko mondo migi pesa gimany ga dani machielo manyinge okrach ni nani cha gimono dugo yenye kendo ni ja America no dio indicted or rather indicted ja America no di mo utere ochako menye no donjo ne gi to investigate mano no chandogi to onge kaka wanyalo dhi nyime kokwa temo gi PPP Rwanda ka ncho ka airport gi maduong gitimo gimano kodwa gimano watamro timo dani no gilumo jo Qatar gero ne airport bro lo marwani tingini marwani muso bedo originally kaka hub jo Rwanda gero airport migero ne gimana gi jo Qatar jo Qatar ya omiyo kinyalo kete maber gima neno mok ber maneno ka tek en chike miluwo kika PPP gi ema pokwa loso maber kamano gidwa bedo mang'eny mondo nitie PPP Act mondo nitie Asset Disposal Act mondo nitie special permitted koro ng'ato nyalo lidho gi mare to chaka to commit wago to chaka tich kamano maonge transparency otherwise kaka seneno gi mang'eny seneno gi higni Kenya ka tingeni the most successful one and expressway and the most successful PPP project especially kaka gero yore nikech gini kana wagero SGR no adhir China wakao gowi ma sirikal chulo to sani yore magigero wanwani koro jo China gitindo gilokore lenders tindo gilokore landlords giloko landlords gikonyi timiyo gi gino gigero timiyo gi gino gisolo pesa no pesa ji kamano pero kamana nyaka poka yueyo sani FCPS Esbon Omolo kantiere iri sani ponono ranyisi moro mantiere Kaluoa minyalo miye Nyakura Mogejwang sani kaka ranyisi ni PPP ni adiere en gimoro matiyo kinde machon ka jatend piny Kenya William Ruto kod jotend piny mokalo ne nyalo biro wacho ni wada bail out josoni ichulo gope mondo mashino chak mor keno iteme Mumias e kone mopogore sano kwa winyi ng'ur ga enya kantiere diponi sindan mane malingling mantiere PPP kae ma sirkal mar Kenya Kwanza nitiyogo alo Clefa siwinja okawinji kata matin iwinjo penjo okawinjo penjo wipenjo kata kamano atemo mana we anuo nige sani kisero ni e weche mag sani winja jaindi kisero wacho en adieri ni expressway en achiel kuom PPP project minyalo wacho ni most successful mak mana ni kinone bende matut to nitiere bende malingling ma bende noko ofwenyore iye en mani koro king'iyo berne to koro kata matin ariyo adek mane ok ni karego kamoro inyalo umi koni wago gi chung ber mukelo duong' moloyo matindo ma wanyalo bedo ni ok ni kare omiyo riwo chike ma wantiere go motenore gi weche PPP project mondo bed moriere en gima sirkal nyaka ne ni otim and amor ni the PPP Act mokel sani at least otemo kelo ler matin e weche mag projects mag PPP gi kaka timo kata kamano nitiere pend chike mamoko ma bende pod ng'ato nyalo siekogo
ma chwala chiela ria de komio en gima wamedo chwalo mondo otime yo makare. Kata kamano onge kaka piny nyalo dongore kamwa chopeni ka ok wa donje e tudruok aina go. And ahero ranyisi ma jaindi kisero chiwo. Moro en ranyisi ma kamoro in gi ot, isegero odi, ichoke rent, to idwa ni mondo ichak iger ot machielo. Tikoni plot to an go, to aonge pesa madwa gedo. To kamoro aonge teko mar dhi kawo loan e bank. Ang'o ma datim? In nyamanyo jago man gi pesa, tinyise ni oyo ger gorofa man gi floors apar. Abich meka, abich meki. Koro abich ibro choke, an abro choke moro ni. Nyaka chieng' pesa nini rumte. Or gima chalo kamano. So mage e the kind of arrangement ma sirkal nyalo donje sani mondo wane ni to ere kaka wanyalo medo chwalo weche mag dongruok, nikech benefits kata ber ma apaya ina machalo makoro iloso mar Rironi ni kelo en gima duong' ahinya ma koyare mofuone maber to kata mana ne jothurwa odhi kelo lokruok mang'eny, nikech gima chalo kaka cottage industry, jogo maloso gigo matindo tindo ma kamoro diero uso kata mondo mi jogo matiyo ga payo ng'iew bro yudo chiro mayot, kendo mwandu wa mawuok e puothewa bende bro yudo kaka chopo e chirni kata maoko e yo mayot ahinya. Omiyo en gima ber ahinya thuolo ma bende wakawe kor ndara kwa chandre kwa dhi pacho kata kwa dwa biro Nairobi kwa wuok dala dhi bedo thuolo matin. Omiyo chenro gi an gi pacha gin chenro makare, en mana ni nyaka bende fuone gi jopiny e yo makare, nikech Kenya ni kama rach. Gima lit na Cleophas and jaindi bro nyisi kawuono jo Ethiopia gero airport mar Abet, jo Rwanda gero margi. Ka wadeko higni moko 3-4 ka pod waneno pod wagwandore e weche matindo tindo e kaka wadhi dong' chien ma ok wabiro cover. Omiyo Kenya nyaka dhi aka apaya mapiyo piyo mondo airport manyien ochak ger mondo mi wabed gi airport malong'o. Jomo Kenyatta nyalo bedo kata domestic airport, inyawe kata mar ting'o msike mitero pinje maoko. Mane kwa bro bedo gi dongruok makare motenore gi gik mabeyo ma sirkal temo ni mondo tim e kinde ma chwok gi. Maybe kamoro gima damedi Cleophas kendo en ni mondo mi magi otimre, wan kaka piny Kenya bende nyaka obed gi culture mar kungo kata keno. Higni mosekalo chien kae osebedo ka iyudo ni mwandu ma wakano kata saving obed through social service NSSF tin ahinya. Omiyo kata ka sirkal dwaro yo ma mondo timgo weche mag dongruok 2-3, tiyudo ni koro nyaka odhi mana iro nyango gotieno kamoro man gi mwandu ne bank mondo ema okaw hola kuome. Koro yudo ni thoth mwandu madomi kata jo timo ohala weg bank koro neno ni mano gimi sirkal. Ka wamedo our savings kata social NSSF contribution kaka sane medre ni, nyiso ni onyalo tayo weche mang'eny mag dongruok. Emomiyo king'iyo the PPP project mar Rironi nitiyo migawo ma NSSF bendo donje. Kama ane gi ywak kendo ang'eyo ni onego watie motegno ando wadwa jaindi ma en kama bende nyaka wamed lero ne jopiny. NSSF nyaka ne chak 1963 kan wayudo loch, mwandu manosechoko te nok chop bilion 300. Kawuono nyaka ne lok chik higni 2 osechopo bilion 700 komedo dhi nyime. Ka ok oket chenro makare mar tayo board mar NSSF gi kako tiyo gi policies mage e yo makare, to mwandu jopiny kamoro ok nyal yudo garita makare. Omiyo nyaka wamed nono pend chik, kech kaka ne tayo gima tin opogore kaka ne tayo gima duong'. Omiyo that space bende ka ok otayo makare, lwasi no inyal tiji samu kamoro koyudo jotelo maricho, tinyalo winjo ni mwandu jopiny olal, to en pension ma kamoro bang' higni moko 5-10 diher ni kiritaya tiyudo mwandu ni. To mwandu ni mimiyo NSSF ni bende koti kode yo makare ochwalo weche mag dongruok, to NSSF lose pesa. Tiene ni kani kungo kata mana milion moro 5 kata 6 higni mitiyo, sama iritaya to in kata gi milioni moro 14-15 nikech nitiyo to mwandu ni robe no nyuolore mondo mi odongre. Omiyo chenro gi duto gin gik mabeyo, but piny manyalo dongre kaka Kenya ka gi kamwa chopeni, saving culture kata yor kungo mwanyalo bedo kaka piny ma dhi konyowa. Omiyo nitiere 1-2 mabeyo ma kwa tiyo go yo makare, to weche wa mag chenro mag dongruok ma yaro kaka wadongre kaka jo Kenya biro dhi nyime yo makare. Kamano Cleophas. Kamana ahinya FCPS bono muladugo iri bang' yo maka osanta ng'wa penji ne oganda bende kachiel koda ka jaidi kisero mane studio ka
ne kiwacho weche mag kungo kata weche mag NSSF gi iluongo gi ahinya kindegi mago mag PPP kata kantie weche makamagi gidonjir nade kindegi wakawiyo masani nyakora mojonga to kwaduogo pod wantiere kodi kachiel e chenro ni mara mbakorom dakika en 5 tok sang'wen okinyi kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenji baba duoka Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Magi kawa gomboa Apenji wono simbo duoka wa joluo Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Mondo mi yud thuma mar Raila tribute kaka sikiza tune mari D *811 *343 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bedni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni umie strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakura monge jwangen moro mara ni pod ikete kar kae chenro ni mara mbaka oromo wamedo puonjore kendo wamedo rango ni to maling'ling gi gin mage mago matimre kor gwenge wa mopogore opogore awach ni orno ote machuok SMS line oyawe na 3:6 Facebook wantiere live Ramogi TV miwa paro mentie ko kaja chel kachal to asome kar kae aduoge tielo ni mara riyo dai kosekala par tok sangwen antie ka kod jaindi kisero kod FCPA Esbono Molo CPF Asugutu kodo thuolo ango rewre kodwa ka achiel chenro kapod wadhi nyime kode. Jaindi kirange ka en penjo mana penjo kacha Esbono Molo kata kamano ko winja ango duoka bang' mae bende sani kama ntiere ka duogo mane studio ka ngadhire bang'e mondo be ango penjo duoknwage bende much PPP ni winjore kor gwengewa kama wantiere Homa Bay, Kisumu, Siaya moko bende timore kata e pinje man Libamba, Migori ntie kembe mopogore opogore bende jo wanyalo wacho ni matimore kani ten kalure kod PPP to bende iler no pogruok mantiere kind PPP ni arrangement machalo kamano kod macha mar privatization en mane mapono nano katimore gwenge wa gisani ten wach mag kembe mag sukari kawacho Muhoroni awacho Miwani Chemelil gi South gi Sony mage kembe adek mag sukari man Thurwa to macha to oken PPP as such en giminya luong ni concessioning kata nya luong ni privatization gima serikal timo kanyo gikawo kembe go jopiny mondo omejo ohala the private sector mondo manage gi kendo ran gi an ka kuma diri to kaja to jo kane gi mor ahinya nikech choka mor gi kaka notime kendo ka mor gi nitie gik motimo kanyo mok ber kaka Miwani notimo kaka Miwani ing'e gima timore ni Miwani nende nitie wach bura moro wach kot momako gima ne rach na niya jok sirkal niche nigi kembe 5 mag niang' makarwa nitiere Muhoroni Chemelil South Nyanza nikech Miwani nogore piny chon kato kocha e piny mar Western nitie Nzoia gi Mumias to gi Butali koro gima ncho timore gima nane kaka nanene kembe no gin kembe joma nyingi chal gi nyinga ka ya joma nyingi chal gi nyinga go koro joma ne nyinga go an kaka nene gin mene gi konyo go kembe mag sirkal go piny koro kanche miyo gi mondo giran gigo mano gima ne okomora kanyo to gimora wach ni kaka wawuoye PPP madieri ang'e ni ji mang'eny temo wacho niya nagombo nosiepna nago go mbaka ya Raila nosiepna nago go mbaka an awuon ya ang'e ni ji wacho kamano an awuon to an chwago kod mbaka mang'eny ne en ng'ama pache ni mal ahinya emo ne neno ko odonjo wacho dani no nikech noseneno ni sirkal othung'o ok nyal timo ang'o ok nyal timo gigi ni chen gi plan dungu isiwinjo kiwacho ni dwa ger nuclear plant moro Uyoma no se make Chen get a very big plan. He was the sponsor mar investor moro mawuok Korea mane gero plant ma 5,000 megawatts kich no neno ni power ma cheap emanyalo development through kanyo mane again channel sipra miluongo ni Professor Gumbe kanitiere ka kama bedene man yiero Professor Gumbe no chairman mar Nuclear Authority because they were really working on it go pay Wandaibe Mano was going to be the biggest PPP project motemore korwa kocha to ero nyasai koro kawe koro I don't know ko pay Wandaibe ni bro ngo kode gi tek manchore orenge kode to nyalo no ka wuon piny ose way about it
Yeah, so mane PPP maduong madanga wach ni there's a chance mar timore kono to mar dek ni be adieri the PPP idea pod en gima new kendo ng'eni waonge gi moro ng'ato ncho luongo ni waonge ga execution culture ma kichako project ete mang'o teringo me deliver emo jo Ethiopia loka sani gigero kendo mana gigero gino machielo gigero paw ndege machielo yeah to kaka kipimo airline gino mano 10 years ago no waingo airline gi kata kikwano namba mag ndeke ma wan go gi namba mag ndeke malingo yeah no kinyal timang'o to sani yeah but just because of the PPP idea omiyo kata kadiponi PPP projects onge mosetimore thurwa mang'eny yeah to en gima kinya blame ng'ato ne ni yo migero sani ni yeah dika million 100 billion 170 ngisa project mose ka pesa mkano SGR no tim billion 300 nusne so mano ngisi scale ma project mano chakni omiyo an to wajna pipi atemo ye kode ng'ato ipenjo waj mar NSSF NSSF ing'eni kichako tiyo ne sirkal ting'adi dwe ka dwe koro gin gi pesa mang'eny sana to kagi last year higa mokalo cha 2023 no made contributions koro ing'adi mang'eny moloyo sana masa mowueni dwe ka dwe NSSF koro choko bilion 6 e dwe yeah nikech gima no med cha to NSSF othung ka in dwe ka dwe iyudo bilion 6 idwa teri kanye idwa invest kanye kuri bo yudo ka ng'eny pesa no gi invest gi miluongo ni treasury bill gi treasury bond tena gi ole sirkal to sirkal ng'eni ki olo pesa modonjo mi olo sirkal ok en pesa makelo dongruok en pesa ma medo ma waistlines ma MPs chulo go msochi madongo kiang'o you know karo pesa no NSSF ole sirkal treasury bill treasury bonds to modong gitelo ng'eny ne kendo gitero Nairobi Stock Exchange, Securities Exchange. Kidi kambi machalo breweries. Ibono ka NSSF duong shareholder. Kidi Kenya Commercial Bank. Kuro areas ariyogi. Kuro ncha thungo gi kama gikete pesa? Onge. Omiyo jok magero yo madhi mane the president oyawne. Gidonjo go achiel. Ni wambo wote mang'o. Wambo biro contribute. En gima kata mana expressway dina watim maber. Bene onego kete local investor kamano ng'at ma jo China mo maran expressway yeah gi loso pesa apano kiringi wi kan inyaneno kingi account majini go gi loso pesa mano onego bene ni retirees be yuda ngo yuda share yomi an gimo miyo NSSF odonje wach mar roni ni yeah ayiego sana mondo iluongo ni asset classes gi expand kika kan pesa duto wala sirkal kika kan pesa duto ung'iego shares na Nairobi Stock Exchange erogamana e wacho ni paro makama bende winja ne kawuoka kuom FCPA Esbon Omolo ochal nade ang'eni ji osebedo crusaders jok mosebedo kago debe ne chenro mano mar beta wacho ni bottom up economic transformation agenda kendo kama entiere kar kanyo chenro ma iye kanyo iwacho ni olach ahinya to ahinya kodoko korka chenro ni mano mar PPP dipo ni ma en rieko moro miwacho kata e muma mano pan ne jok moko to dogo fweny ne jorieko mamoko mantiere en chenro maber kama to noling kata nolal nang'o kama ntiere sani weche mag kungo mana achiel madane mondo mi imule imbe imiwa paro kotenore kod much PPP ni kaluo bende wanene
Erokamano ahinya Trevor. Aparo ni much PPP to koko adwa neno nikech project mar Ironi Mau Summit ni wadhi nene nikech ka mwandu ni wuok pacho chopo Nairobi, ing'e ni koro sani odhi bedo mayot. Kidwa riembo nyamburko ni kia Nairobi kidhi dala, kama ni itiye gi kata siling 10,000 e mafuta nikech jam oromi e ndara. Sani koro inyalo tiyo kata gi siling 6,000 kosetieke, nikech inyalo ringe speed ma ok ni mala ahinya, to safety bende kata weche mag neno ni ginene ni accident ok nyabede apaya no bende ni malo. Omiyo en gima ber, but kopogore gi mano onge PPP project madwa wach malong'o thurwa. Adieri waseneno weche mag dongruok kadhi nyime kichwalo gi sirkal kendo wamor ahinya. Kidhi e counties wage nitie project ma national government at least minyalo kwano, obed Siaya, obed Migori, obed Kisumu, kata mana Homa Bay, inyalo kwano 1, 2, 3 ma sirkal mamalo timo. To motenore gi PPP to wasebedo ka waonge go. Mae manyalo bedo kamoro mokwongo. Ang'eyo ni kembe wa mag sukari ne nigi gope kendo nochul negi gope mang'eny ahinya. Bang'e to ne koro oketgi e lwet investors ma jaindi wacho ni jogi be mogo kembe gi piny. Mano to adieri, kech kipenjori ni to ere kaka joma nochako Butali Sugar bang' higni adek ne gisechulo loan mane gichako go kambi. To sama ma timre to Mumias gore piny. Niang' mane girego ne gigolo kanye. Iboyiro ni kamoro kembe wa mag sirkal gi emane miyo jopur kothe gi mbolea kisepuro to bang'e to kogik sa keyo to nisoko uru. Omiyo noko ta chenro go yo makare, ma omiyo kembe wa mag sirkal ok osedhi maber. But kopogore gi mano, nitiere kaka bende privatization ok otim kuonde moko 1, 2, 3 yo makare. Gima duong' ne japur en ni be inya chuli e sa mowinjore. Mar ariyo, in kaka japur be inyalo yudo obed mbolea, obed kodhi makare ma kembe ma omi kembe mag sirkal gi mondo ta nyalo miyo kaka jopur gik mane kembe sirkal gi timo nyaka be ni ginyalo timo. Omiyo chik momigi ma giluwo nyaka neni ok gidiyo japur kendo ok gimono japur pur. Magi gik mabiro miyo gibedo gik man gi ndhadho. To mago to gin mag PPP, gin ma inyalo luongo mana more or less gichalo privatization, nikech gima duong' kanyo en ni kane kambi machalo kaka Miwani cha ne nyalo chier moger factory kanyo ero, teni jopur matiende kanyo nyalo yudo kaka mwandu gi chope e factory kendo chulo gi bang' kata juma achiel kata jumbe 2. Mano kendo dhi miyo sirkal yudo ushuru mane kamoro no ok oyudi chien kacha, nyalo miyo pur mar niang' medo ting'ore malo ma jopiny konyre. Omiyo mano to ber, mak mana ni nyaka time yo ma ok chal ka gima jomoko ne geto mana kawo lope mag sirkal. Kech kidhi e kes kaka ma Miwani, athoro ng'eye matut mana kaka jaindi owacho, nitie gik moko ma ok dung' maber kutenre gi kaka mago notimore. Mani koro mago to koro wigo ni water under the bridge. But kopogore gi mano, project mane dhi nyime mane energy sector mar nuclear en project maber ma ka wanyalo chwale kaka sirkal to biro konyowa ahinya e yor neno ni to ere kaka bech sitima nyalo dok piny, nikech dwaro mar jopiny mar sitima ni malo ahinya. So mane kaka nyalo wacho e weche mag weche PPP. Omiyo koka biro to an owuon ayie gi pach jaindi e weche mag PPP projects ahinya kama wachope, nikech wasechope duond agulu. Onge kama sirkal nyalo gole pesa sani mondo mi otim go weche mag dongruok malong'o. To nyalo mana timore ka wan wawegi pesa wa mwakano mobiro konyore go ka ndalowa ma retire chopo otigo e yo makare kendo kete e chenro makare. Bedo ni nyalo tiyo tikano siling 200 to sirkal to ng'ama jamondiki tich be kan medi siling 200 ni dwe ka dwe kano siling 400. Mage mamiyo ka ji retire to koro po dhano chiko lwetgi ni miyo gi kia 2,000 dwe ka dwe malipo ya uzeni kata gimno ni social safety net. Omiyo loko chik no en gima ber, nikech omiyo koro wanyalo chopo kama koro wanyalo tayo chenro mag dongruok mang'eny kotenore gi mwandu wawegi kaka jopiny. Kendo gima duong' moloyo en ni kembe gi nyaka tayo makare. So anamor gi chenro mar PPP project mar Ironi ni, kendo ang'eyo ne odhi konyowa kabisa. To maduong' moloyo en makosa maduong' ahinya
ni Kenya nyaka ne yud uhuru, to wawacho ni gateway kata apaya madonjo go e pinje mag Great Lakes region kichaka gi Uganda kidhi en ma kalo thurwani, to ni apaya ni nyaka nene noweya kaka weni, omiyo bedo ni ilose sani koda en mana under PPP, jogo mapingo pinga lakini kipenja en gima nyaka waduto wa support. Ok bi mono losa pe mamoko ma bende pod ji nyalo ringo go jomoko dwa tiyo gi apaya to FCPS bono molo kapok aduogo ne studio kar kae nikech iwacho ni gino madhiro chenro mag PPP ni mokwongo kae en mar neno kaka wanyalo tap e lony mano mag experts mago mawuoka e kembegi mago mag jok mantie private sector. Gini gidhi time kuom kinde moro malach, to giwacho ni ka gida tap e weche mag efficiency kata ka gitimo tich maber e private sector, keto jo sirkal kama chal nade, ang'o monego gisome thuolo ni magitiyo kod kembe mag ji giwegi mondo mi ka jogi chieng' moro wuok gibede gi thuolo mar tayo gigi e yo makare mabende gisebedo kae ka girito. Aparo ni gima hinyowa ahinya e public sector kata jogo matiyo apise mag sirkal, iwinjo ga kiwacho ni idonjo ofis tikawo koti ting'awe kom tiwuok idhi timo tijegi. Bedo ni ok wasebedo gi techo makare e kaka ji tiyo e public service osemiyo beyo kata gik mabeyo manyal time public service ok timre. Bende osemiyo jogo ma kamoro nyalo medore bed gi lony makare osewuok e kembe mag sirkal kadhi manyo tich kuonde mamoko. Omiyo iyudo ni kakore dwaro experts kata jogo man gi lony manyasani e weche mang'eny, tiyudo ka thoth gi koro ok yudre e sirkal nikech sirkal bende opogore gi chon mane gikawo thuolo mar neno ni to ere kaka gitiego kendo gimedo chwalo jogo ma gindiko tich mondo mi obed gi lony malo kinde ka kinde. Iyudo ka sani kata mana mondo mi chulni pesa mar mondo ibede professional body kata kaka in ka in jafwambo ni idwaro dhi e romo kata riwruok mondo ung'e achiel ariyo adek motere gi weche mag journalism kata fwambo nyasani, iyudo ni sirkal ok nyal chulo ni jogo ma gindike sirkal matiyo tija ainago. Obed kata mana accountants weti iwinjo ni wacho ni ok wabi chulo subscription mar professional. Koro in professional aina mane ka sirkal mondiki ok nyal chulo ni mondo mi ibed gi paro kata gi nonro matut e weche motenre gi gino misomo. Mage mamiyo expertise e public sector dok piny, kae to kore yudo ni projects mag sirkal bentie bureaucracy. Akia kaka nyaluongo bureaucracy gi dholuo to ni ochalo sigingi mang'eny miyude sirkal ma oketa mos ma kia ka tidhi ka file olalku. So nitiere culture kata ng'iyo moro mosebede sirkal ma ok ni kare mamiyo tayo chenro ma aina gi mag sirkal bedo matek kata omenda betin. Kichaka gero ndara, inyalo gero ndara achiel kata higni 10. Ranyisi ni wang'ayo mambita kadhi sori nochagere chon malich, to mondo mi osudi pesa onge, budget tin, to kidonje PPP project ni pesa ok en gima chendo, en pesa midhi kel mapiyo piyo. Kidwa ni mondo ng'ado rieko bedo bende mapiyo, kae to kidwaro kama jalony nitie, jolony ikelo, orak momiyi bende nitiere gik manyaka itim ming'iyo ente perform nade. Miyo wanyalo fumo rieko e kaka sirkal nyalo timo gik moko e yo makare. In para ni expressway cha kane oket ni sirkal mane choko pesa cha de chal nade, de koro winjo mbekni machal nade kanyero. Ang'eyo ni en mar jo kambi mana otronje PPP no gine magitimo weche mag neno ni to otaye yo machal nade, ka gimoro kethore to lose mapiyo piyo, omiyo ochala paya malong'o ma kamoro diher mondo ibede. Omiyo nyaka sirkal gi jotich sirkal sum rieko kendo lok paro. Wan kaka oganda bende wabede joma oluoro gino moriwo duto. Bedo ni mwandu sirkal ing'iyo ni ma ok mara, ok en mari, emomiyo wadak e lwasi marach. Inyalo neno kata kiriembo nyamburko e ndara to gino michamo kata yugi ma in go tika kati bola oko, ng'ama idwano kwany ni yugino nikech igo ne mano ok ochuno. Kane in ng'ama nigi consciousness kata ma nigi paro ni to bende darit mwandu ni kamara, dala ni bedi bole yugi kaka ibolo ne ndara no kamari, mane ranyisi mayot ni e dala ni ok dikawo yugi bol kamoro amora, to kiwuok oko to idwa ni bol gi kamoro amora. Tieni ok ine ka gima imbe in gi ratiro mar neno ni lwasi ma intiere ni kare. Mane kama koro nyaka wapuonje, to mane kido ma nyaka
wakwedi kata nyaka wanyis joma e sirkal mondo ogoloko. Ero kamana inya FCPS bono molo gikanyo be nang'eni aduogo mono mga yud paro mano mara jaindiki sero mane studio karka iwacho ni en sirkal mantiere kod wastage inya osewach ni ketho mag mwandu nitiere karka resources kacha nitiere to ti kod giyo moro makare inyalo ti kod yore mage kata inyalo sum rieko mane kuom jogi mabende obiro Kenya ka mondo mi okonye chende kaka magedo mag apeyni mondo mi chieng' moro higni mabiro Kenya bende okawe experts mage odio donje PPP kod piny Tanzania ogere Tanzania nderni odhie Zanzibar wane ka gigero daraja e pinje mamoko projects pombe mana jo Kenya kalure kod tich makare ma jo Kenya bende nyalo mamoko bende nyaka sani tiyo kendo temo mana kara nyalo itiwacho ni onge mar omenda miyo jogo man gi muscle mar pesa no koro biro mar mondo mi gikony Kenya e weche mag dongruok mopogore opogore en sangwen gi nus akayo masana duogo kod wenda kikidhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro Monga Jwang' chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Monga Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakoro Monga Jwang' Friday supu zo wake. Sapar kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakoro Monga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakoro Monga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyakoro Monga Jwang' wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Monga Jwang'. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachiel koda jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kamela na koni ni wang ne kawado kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Belta nyalo budho kapo ni pok iyudo chiro koro ing'eni dhi bukegi inyalo dhi bukegi buru kata idhi dwaro yien mag gine gieki mag agrovet gieki to budho nyalo kata tieko nus higa. Nyakoro Monga Jwang' machiegni pod wantiere karka chenro mar mbaka romo dhi nyime kaka ntiere ka kulwela achiel kachiel mano ka sumo paro kod rieko mawuok kuom jolony kachiel koda ka jogo mabende penjo kokalo e mbui me kod rote mag Ramogi TV. Richard Odiwuor Otieno wacho kamae mara Kanyipola Wasi penjo na ni ere kaka wanyalo tieko gope Kenya kae nikech
waol gi gowi ma ok konywa. Mano wach mantiere kar kanyo, mano kodwoko kanyo wach ma Jaindi Kisero ne wacho kanyo ni sirkand Ruto nigi pek ahinya e chulo gope. Gope go ma sirkande mosekalo bende mane okelo. Moko bende oyudo mana kacha kantiere. Mano penjo mar Richard Odiwuor. Machielo mantiere kar kae mar Injinia Lazaro Kanyambok. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae: chiwo kembe mag sirkal ni kod advantages kod disadvantages. Mokwongo wacho ka ni kambe go kobedo e lwet private sector to supervision dhi bedo matight, kendo madhi enhance weche mag service delivery. Joma obedo brought up in Nairobi wacho ni kaka en nyalo nyisou kaka Nairobi water ne chalo. Wacho ni under city council kod kaka ochalo lwet private sector. Otherwise disadvantages gi gin things mago machalo kaka nepotism mabiro kod joma onyiew kata nigi shares mathoth e ikembe gi. Manyin Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Mano duoko penjo mano mar FCPAS Bonomolo. Wacho ni gope ma sirkal osekawo higni machien gi emo osethung'owa. Wacho ni ok wanyal bedo kod dongruok. Mano ote mabende nokelo kar kanya achiel kachiel. Nitiere ote mathoth ma pod donjo kar kae ni anto arito mana twak ka. Mary Pauline Charles erokamano ahinya. Mano kawaneno kaka chenro bende sudo kar kae. Jaindi Kisero entiere iri to kanodhi e yweyo gino mane walose ne en kotenore kod tim ma wanyalo somo kuom jok manie private sector kaka jo Kenya kata jok mantie sirkal, mondo mi ka chieng' ma jogi wuok to giwe Kenya lwedo moro bende ma jo Kenya lobedo ka dhi nyime kod chenro magi magintiere godo. SGR cha kowene jo Kenya mondo onene. Expression kowene jo Kenya bende wan gi tim makare marite. Ing'eyo PPP kelo gik moko ariyo. Mokwongo okelo jong'eyo expertise. But more important, nokelo capital. Tabu mwan go moloyo kaka jo Kenya en capital. Ondiek ing'eni kiwuotho East Africa ka kata ma South Africa ibo nongo ni nitiere lony moro mag investment banking, finance, structured finance, marketing, IT. Kidhi areas go, kidhi Uganda ibo nongo ka jo Kenya ma lead gigo. Kidhi Tanzania ibo nongo the same thing. The area club mo kare digo golf Oyster Bay, Dar es Salaam kacha. Ine jo Kenya matiyo gika special kanyo. Omiyo wan onge gimiluongo ni rieko. Okwa onge go. Kendo Kenya onge gi problem miluongo ni brain drain. Ni brains ringo a. Gimtabu mo wan go en gimiluongo ni undrained brains. Ni wan gi joma riek moromo. Gima chandawa, gimiyo PPP makes sense here. En na wacha capital. Wamoko wathong gi gowi. Aneno ka wuoyi no penjo to ere gima inyalo timo mondo wawuok e gowi ma wan go sani. Kech gowi ni to ok dhi kodwa maber ka kuma dieri. Ineno ka gika timore universities. Ya? Gowi ok dhi kodwa maber. To gima inyalo tim gi gowi iluongo ni default. Jogana inje ka watimo machiegni ka. Iluongo jogope gi te. Tiko ino mera, duokna mari ni chien, kata extend rago, abia chule bang kama. Omera, mari ni okachul kicha ido ko lel. Odious debt. Iti mugimoli wani default. Jogana inje so timi, Ethiopia no timi, Zambia no timi. To wanto joagi, okao rieko moro, ginene ni kagitime, to nyingi bro kethore international capital markets. Mok dinuang pesa inengo maber. Kuro miyo gin gikayo in the fact ni pokwa default no. Iwinjo ka gisiko gilando pile kaya dumba de wachini no ne wadi no se kawo no wadi default to okwa default. Yeah. To kada ma wach ma default ma wachoni. It's not the only solution. Ntie solution ge ntie jo mariek ma kimiyo tich mani nyiso kaka wadwa duoko nengo mar gowi chien. Nyalo mid. Ta neno ni jo osetiyo matek
e wach mar adoni chieng' moro iluong Jaduong' Rafael Owino ma wuod Alego ma en head of that department yie gochne chieng' moro mondo wabi watwak kode ka e wach mar gowi mohero Kenya ni. Jaduong' Rafael Owino ne tiyo Central Bank to yando omiye tich mar en head of debt e Kenya ka. Chi madwa ni luonge mochung' ne gope mondo yedo chung tich gope ma Kenya ka tem mondo ng'ise. Kendo mar ariyo ng'eni gope gi gin kidienje ariyo. Nitie gowi moolo oko kaka Eurobond to gintie gowi motimo ang'o moole iye ka. Sama owuoyeni koro gowi moole iye ka ema dwa bedo mang'eny motimo ang'o cost. King'iyo nengo mwachulo ne gowi moole iye ka dwa bedo mang'eny moloyo gowi ma gik mwachulo e gowi mowuok oko. Omiyo wach gowi to dwarore ni wabed abeda ka national conversation. Jaduong' luongo jorieko te mag jogowi mondo wang'e kaka wanyalo timo. Kok kamano biro chandogi. Inche sani nitie gimoro ma sirikal kete gazet, Kenya Gazette dwe ka dwe iluongo ni budget outturn. Jothuolo mohero weche mochumi gi yie mondo usome gino mondo ne kaka chalo. Gino biro ng'isi ni dwe ni nchi watiyo gi pesa di e chulo gope, nchi watiyo gi pesa di moore county, nchi watiyo ochalo bank statement mar sirikal. To the law ochuno gi ni nyaka gi publish, mbadi nyaka publish every month. An kama tiye e tich matiyo en gima somo ang'iye from January to February mondo ne en what pek wuok kanye. Sani nchi osechopo level moro ma kuom siling 100 ma wagolo KRA 70 odhi osuru. Koro chuno ni kama gono ng'e pesa en mago gowi. Koro waolo gowi ichulo go gope. Waolo gowi ndalo moko nche wawacho ni wachulo wadhi wago tenga ni wachulo Eurobond. Dongo wachulo Eurobond. To Eurobond muchulo ni uolo machielo mondo ni borrowing from Peter to pay Paul. Yeah? Ichalo ng'ama ringe gik moko debt treadmill. Ng'e treadmill mo meringe e gym cha. To kumidhi e onge. Mane kumo gowi chope kodwa. Omiyo project mo maduong' mo nyalo timo sani an obed na PPP. Kaka nene. Ero kamano ahinya. Iwacho ni kae en chenro go morango kaka inyalo ber chenro ma ichwalo ne jopiny. Wan kaka jandiki sero pod omendo lerno kar ka ng'ene mabiro ire sa medo mana ringo ka wanene kar ka achiel kachiel. Sani koro iwacho ni en chenro mar neno ni piny Kenya ogo okang' mano mane ne dieri ntiere maka wacho locally tailored projects mano mantiere mana piny Kenya ka mondo ne gichopo ne jopiny e yo machal nade. Gini ne ntiere vision mar 2030. Wadong' mana gi higa moro matin, higni 5 kata chopo 2030. Higa mokalo mane telo ne yiero ne ntiere mano sigana moro mano ndiki kendo nowacho kar kanyo ni piny Kenya dhi neno ni ochoro chenro gi e yo machal nade mondo mi vision 2030 cha idhi bedo extended mochop kama chal nade kendo kama ntiere. E thuolo ni luonga Esbond Omolo FCPA mar mondo mi bende okonwa en ber mane ma sirkal bende nyalo bedo kae kayudo kapo ni gidonjo kendo girango ka gi concentrate e weche mag PPPs mondo mi gi improve quality mano mag chenro mopogore opogore mag dongruok mag itimo ahinya mag public service kod mago bende matiyo kod mbui e bero chal mar wach. Inyayo mana microphone mari kiwinjo penjo kato bang'e iyud mana thuolo mar duoko. Ta inya kirango kacha ni en based on performance mano mar jal momiyo rak mar mondo mi okonye chenro mopogore opogore. Bende vetting gitimo gi yo moro makare manyalo miyo ng'ato wach ni ero ng'ama nomi en ng'ama disal. Ero kamano ahinya ng'ene weche mag PPP gi mokwongo ng'ena nyalo mana riwora kodi kaka sirkal mar Kenya ka in gi capital midwa kelo pacho ka to capital ni no idware omenda machal nade midwa ni mondo ilose project ni to be in gi lony e yor neno ni projects gi inyal tim kiwango kata quality madwarore. Omiyo nitie gik mang'eny manyaka ng'i. Ok en ana ni kamoro in gi pesa. Inyalo bedo gi pesa to lony kata kuonde misetie minyalo kwan onge.
omiyo kwachiwo ranyisi mar kata jomomiyo rak mar ginene mar Rironi Mau Summit nitiere lony ma gin go, nitie kuonde ma gisetie kendo gin gi omenda ma ginyalo kete project no. Omiyo mano miyo bedo mayot mondo mi winjruok obedie kodgi. Mak mana ni ng'e ni kama project nitie ma omenda ne ng'eny, weche nyaka bedie. Koda nitiere weche ma ok odhi kare, koda onge, weche nyaka bedie, nikech mano kama nyaka larruok bedie. Omiyo an gi pacha taneno ni PPP project gik mabeyo kendo nyaka wachwalgi. Gima duong' ni joma wadonjo gi PPP project nyaka bed gi capacity, nyaka gibed gi omenda kata capital madwarore e projects go, nyaka bed ni gin gi jogo ma ginyalo kelo matim project ni e kinde machuok mokalo mondo mi jopiny oyud project ma gidwaro to gimbe giyud kaka giyudo pesa gi. To jawinjo moro openjo penjo moro Cleophas ma kamoro ang'eno wadwa ja India wacho ni kamoro onego wadhi e default kaka pinje machalo Ghana gini osedhi e Ethiopia gini, tan gi pacha taparo ni pok wachopo kanyo. Gima ahero ne piny Kenya moloyo pinje mang'eny en ni economies ma Africa ka wan gi gimiluongo ni the most diversified economy in Africa. Tiende ni uchumi marwa nitiere gik mang'eny madonje iye. Nitie motenore gi weche pur, nitie weche motenore gi weche manyasani mag computer, internet gi financial services sector. Nitiere gik mang'eny ma miyo uchumi wa bedo motegno. Nyaka jowa manoko man kamoro amora, ma kidhi Uganda, kidhi Tanzania, jolony matekre gi otegno gina jothurwa jo Kenya. Kata mana piny mantie Ingereza kae, jowa ng'eny kama lich. Iyudo ni nitiere lony ma wan go ma apano osekonyowa. Kata obedo ni puonj marwa kata sombwa, education system wa osebedo kotegno kopim gi pinje mamoko higni mang'eny, iyudo ka kelo mwandu thurwa bedo mayot e ji mang'eny. Omiyo kata obedo ni wan gi pek e yor chulo gowi, nitiere achiel ariyo adek mwanyalo timo. Nyicha go mbaka jumbe ariyo mokalo kane wan gi seminar Mombasa, ne waluongo Rafael motelo ne kope mar Kenya, kendo ne wan kode gi twak gi wuoyi matin ma bende mjumbe ma Kiaru miluongo ni Ndini Nyoro. Ne wapenjore penjo matek ahinya, to gikone en adieri ni wan gi pek, mak mana nitiere yore mang'eny mwanyalo wuok e pek ni. Koro go mbaka kata go bura mariwo jopiny te, ahinya jolony, mondo mi wabed piny wapor wany tere kaka wanyalo konyore. Ranyisi en ni ere kaka gope ma Kenya nigo, moko ni oko nus, karibu nus, oingo nus matin, moko ni pacho ka. Inyalo ni kamoro atamalo 45 kata 46 en ma oko, atamalo 50 wiye en ma pacho ka. To ka koro gik sami chulo interest, tiyudo na atamalo 80 en gope ma pacho ka. Seche moko di piny to ohala mane ma piny Kenya ka timo manyalo chulo joma giolo pesa kuomgi atamalo 10 interest kata atamalo 12. Mage gik manyaka koro wapeny to ere kaka wanyalo duoko gope mwaolo pacho kae mwathung'o go jopiny, mang bengi ma pacho ka thoth gi kar miyo jopiny hola mondo miyo uchumi marwa odongre, to koro gin gibeda beda gi memory, girito mana miyo sirkal pesa. Magi achiel kuom gik ma kwa tiyo mariek to wabiro golo sirkal mar Kenya kuom mago. E chula gope kende cha, ka ne wanyalo duoke kata piny matin, wanyalo golo kata mana bilion 200 ka watiyo gi debt mix makare, ma pesa no kamoro oromo project machalo kaka mar Rironi cha, or wanyalo neno ni ere kaka wachulo contractors magero nwa ndich. Omiyo nitiere kuonde ma kwadhiye to wanyalo konyore, mak mana ni interest be ng'eny. Jaindi biro nyisi ni jogo maketo mwandu gi e sirkal, weg bank gi gin jomage. Ka en gi yo moyudo go pesa mayot ma do kaw pesa ne omi sirkal ma ok odhi othagore omiyo nyango gotieno ma ang' kochule to kamoro ang' ok bi chule omi sirkal. Giko ne yudo ni pach gi duto giketo mana e keto mwandu gi e gowi ma gimiyo sirkal. Koro sirkal nyaka ket lwasi matek mamiyo kata ko olo pesa kuom wego mwandu to ole bei ma beto yueyo
ma ok ket pek ne jopiny. Omiyo nyaka wabed gi chenro makare gi strategy makare mamiyo mano timre. To bende gima nyaka wawuoye ma jowako dwa wuoye. Kamano kimede kanyo gi wach mari mogik ka watieko sani. Ote mari ne Nyakwara Mugejwang kaka ginyalo embrace projects machalo kamagi kendo geno mabed godo ka warang yero pocho maparo katiyo ni nyaka be wang'e to watiyo gi omenda yo manade, expenditure marwa ni malo mar government cha ineno ka sirikal ni ok ochomruok kode tir maber, en mana badhruok ok omako mach motegno. Akwayo National Treasury motelna gi Mbadi gibed jogo momako chenro ni motegno kendo kuonde mantie ng'ikruok gi kony mondo mi sirikal otigo omenda yo makare. But katieko en ni PPP projects gin gik mabeyo kama wachope ni en monyalo konyowa mondo mi wamed yaro weche mag dongruok pacho ka kendo biro miyo uchumi wadongo makata mana weche mag ushuru madok pincha biro medore ka mwandu mang'eny kale pacho ka kendo ohala medore kendo uchumi marwa ting'ore malo. Omiyo en gima ber mana ni nyaka ng'egi ni otim gi yo makare ma ok ohinyo jopiny kata ma ok mibadhi obede. Erokamano. Agonero kamana nya FCPS bono molo kuom goro paro bende chino mondo go sani ayud paro bende wach mogik ma Jaindi Kisero nyabedo kar kachiel nitiere weche mane wamulo to ahinya warango weche mag infrastructure kod mago mag transport PPP gi ke korango weche mag health solutions nitiere weche mag green kod blue economy nitiere kar kae water and sanitation weche mag student hostels mano ego beni cheno maka magi tiemo tinga nyaka industrial parks kod cheno mag lony manyasani. Geno mane mobedi ka warange kai kete ka wach mari mogik ka Kenya koro sowie giteko ne duto e weche mag PPP. Ato gima nyalo wacho gimoro achiel ma aneno kuom PPP ma yie godo ni ineno kendo gi infrastructure projects ineno giwangi ndalo moko no waolo pesa ma miluongo ni Eurobond pilo chulo nyaka sani kidhi penjo kana openji to pesa Eurobond no dhi kanye to minister no tiwi maro ni pesa fungible gi kisungu maro ni pesa fungible tini en gima dhi okanya trace kuno to mango kamode kor ungi go maduong to king'iyo ntere asset mana ng'iyo to kete mango mane ber PPP ineno gino giwangi inyalo wacho ni cheri ka pesa mang'eny anya gigero go Talanta Stadium to kidhi kanyo to nango Talanta oger ineno koger ibro wacho ni sani ne wago koko mang'eny wach SGR yo no kwele kiango sani ka wuono kidwa dhi Mombasa wach Christmas sani ya osepong ok din wang ticket kata chiel ngisi kaka jopiny timbe koro miyo infrastructure en gima ber ndalo moko Kisumo kane igero gimoni oil jetty makawo moter Uganda to no wacho ni Uganda boger kar gi kocha to wambo wager marwa to no wagero marwa kapok gigero margi ma margi no budho gini abich ji no nyiero wacho ni wagero bridge to nowhere sani Uganda no gero margi no koro gima tiko gimiluongo ni infrastructure especially motim through this PPP model ineno giwangi gima pesa timango kuma pesa de kata ko kwal to yu neno giwangi ni yoni ka wariembe watiyo omi ando wach PPP ni wa ni gewe thuolo gima wa insist ni nyaka bed transparent opacity okwadwar to en gima dwarore ni watimango no wami support kaka jo Kenya. Erokamano ahinya Jaindi Kisero kuom thuolo mar bedo kod okiny ma kawuono cheno ni mar mbako romo kachiel kodaka FCPA Esbon Omolo motre kod achiel kachiel ka entiere London okinyini ma kawuono ka oto kod wago erokamano ahinya FCPA Esbon Omolo kuom bedo kodwa bende okinyi ma kono kwaporo wachere kaka PPP nyalo konyowa kata kaka wasenene kor gwengewa. Nyinga Cleophas Oluoch na wachako okinyi ma kawuono kae kod Joyce Oduor wago erokamano ahinya iwacho ni chenro bedo makare bende neno Ramogi TV chenro mamoko pod biro pod aja Kisumo ka Nyakwar Mukeo nyaka Kisango oriti masani.